Erokamano janeno mar LTN agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo okinyi ma kawuono ni mondo achaka kele wach Nyasaye to mana wach mangima. Omiyo janeno akwayi ni kamoro amora minena imiya thuolo ni ma dakika 30 kende mondo bang'e ang' nalam kodi Nyasaye. Omiyo kapok adhi mbele adwa nafulra ni mondo ing'e jal miwuoyo godo. Nyinga pok aloko. An Bishop Agustino Omedo maja Kisumu County. Ai gweng' miluongo ni Kogony buto Korogonda School. Ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Erokamano janeno mokete Lolwe okinyi ma kawuono ni. Omiyo Nyasaye ochako ora gi ujumbe madwa na yal kawuono kata puonji. Tang' nadhi kaka Roma Nyasaye ochika. Omiyo thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni teko mar Nyasaye. Teko mar Nyasaye. Omiyo janeno kamoro amora ma intie kapok wadhi mbele adwa ni kulwi mondo weche duto waket e lwet Nyasaye. Agoni erokamano Nyasach loch akawo janeno ni akete lweti imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo lok ngimane kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu majawar. Janeno mana kaka wacho okadwa na keth saa akawacho ni thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni teko mar Nyasaye. Omiyo kawuono adwa nasom kodi Joana 9 wabiro chako kar 1 nyaka 3 aito wabo chikora 6 nyaka 7 aito wadhi kaka Roma Nyasaye ochiko. Omiyo chieng' moro Yesu kane wuotho ne opo ka oneno ng'at moro mane onyuol muofu. To Yesu kane wuotho nowuotho gi jopuonjrene. To ng'atni andiko wacho ni ne onyuole muofu. Ne onyuole muofu ok ni muofu noyude wi dongo. Ing'e nitiere ng'ol manyalo yudo ng'ate wi dongo. To jalni ne onyuol muofu, anyuolne ne en muofu. To jopuonjre Yesu nopenje penjo. Sama ne gin gi Yesu to gipenjo penjo. Ji nyalo penjore gimoro katimie ngimani, ji nyalo goe mbaka, ji nyalo penjore penjo mathoth. Tamor gi duoko mar Yesu. Sama ne gipenjo Yesu wachno ni ng'atni ne onyuol muofu nikech richo ne owuon koso richo jonyuolne. Mano jopuonjre Yesu penjo Yesu. To amor gi duoko mane Yesu penjo, mane Yesu duokogi. Tiende niya, to awuoro Yesu jal mane gi duoko makare, noduoko wach makare. Amor gi duoko mar Yesu. Omiyo kawuono adwa nasom kodi Joana 9, adwa ni kaun mumbi kama intie mondo yel Joana 9 kar 1. Sama ne gipenjo penjore ni to jalni nonyuol muofu nikech richo ne koso richo jonyuolne. To ibiro winjo duoko mane Yesu duoko. Omiyo kata in kamine ni betie no, kamine ni ketie lole no, nitiere gima samoro kale matek ma ji osepenjore penjo. Kata in bende owuon king'iyori ti samoro isepenjori penjo. To amor gi duoko mar Yesu. Yesu noduoko gi niya, "Ooyo winjo jodalawa, jalni ne ok onyuol muofu nikech richo ne kata richo jonyuolne. Ni mondo teko Nyasaye onere kichange." Amor gi Nyasaye. Omiyo adwa nasom kodi Joana 9, wabiro chako kar 1 aito wadhi nyime. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, kane Yesu wuotho noneno ng'at moro mane onyuol muofu. Kane Yesu wuotho to po ka oromo gi ng'at moro mane onyuol muofu. Jopuonjre nopenje niya, "Japuonj, ng'atni nonyuol muofu nikech richo ne owuon koso nikech richo jonyuolne?" Mano penjo ma jopuonjre Yesu penjo. Ni jalni kaka wanene ni japuonj nonyuole muofu nikech richo ne owuon koso richo jonyuolne. Tamor gi duoko mar Nyasaye ma kawuono biro lamo go ng'ato ma duoko biro bedo kare. To Yesu noduoko jalno, Yesu noduoko gi niya, jalni ne ok onyuol muofu nikech richo ne owuon kata richo jonyuolne. To ne onyuole muofu mana ni mondo ji one teko Nyasaye kichange. Adwa na wuoye gi ng'ato. To dhi mbele kwa chikore 6 wacho niya, kane Yesu sewacho kamano, nong'uro law piny mi oloso lowo, owire wang' ng'atno. Eka nowachone niya, dhi luok wang'i e yaw mar Shilo. Tiend nying yawno ne iluonge ni Ote. Kuom mano ng'atno nodhi moluoko wang'e mi oduogo ka oneno. Wawuoye gi ng'ato kinyi ma kawuono ni mano okete Lolwe. Kato kinyi ni nitiere jal moro, mama moro
kata jaduong' moro, kata nyako moro, kata chiliel moro, kata nyako moro, kata kijana moro, kata nyathi skul moro, madier ji osegoye mbaka, kata ji osepenjore, nitiere wach moro mikale malit, kata matek, ma kata ji osepenjore, ji osegoye mbaka, ji osewuoye, kata in owuon kinenori e ngimani, tiwacho ni gima timani oya kanye. Samoro gima timino ji osegoye mbaka, mowacho adier ni gima timo ng'aneni, to ma richo ne owuon notimo richo moro, koso nitiere gima richo jonyuole notimo, koso nitiere ajuoga moro manodhiye momiyo gik moko koro timore. Iwinjo, an kamondo ajiwi niya, gima timore nini timore mondo ji one teko Nyasaye kichangi, mondo ji one teko Nyasaye kitimo ni kawuono, kata en tich, kata en ang'o midwaro. Akiani ba wuoyo gi ng'ato, winji. Heka mondo wachni Yesu Nyasaye nowacho niya mondo teko Nyasaye onere kichange. Tini kata tuo ma samoro setuo ng'ato setuo manena ka. Adier samoro isewuotho osiptende matindo gi madongo, lokruok ineno ka onge. Samoro tuo ka sukari kabito in, samoro asma kabito in, samoro wich bar kabito in, samoro ndulume kabito in, samoro asma kabito in, samoro tuo maringe chogo maringe remo, ma samoro isetema dier, ji osegoye mbaka. Samoro ji osewuoye, ma ji osewacho adier ni yani, nitiere richo mane manotimo momiyo ok onyal chango. Samoro adier ji osegoye mbaka, nitiere ajuoga moro mane gidhiye momiyo ok onyal chango. An kamondo awachni niya, gima timini timore mondo ji one teko Nyasaye kichangi kawuono. Mama moro chieng' moro biro ira, ung'isa ni Bishop, na winjo kiyale Lolwe TV. Tadier mamani ne nigi tuo ma ne ja ode manogochona, ok mamani. Mamani ne nigi tuo, neko nogoye kakore konyuolo nyathi mawuoyi, first born, to neko gore kuome, ma joplot owuoye, koro chwore timona neno, ma ji osegoye mbaka, ma ji osewacho ni koso chwore nodhi ka Illuminati momiyo chiego lokre janeko. Sama noluonga to nalamo kode Nyasaye, nalamo kode jakonda mulo sipra saro, jal moro muma kamarika bich kisomo, jal moro manolokre janek wuod jogerasi. Sama noromo gi Yesu neke manodhi, sama nalamo ne mama ni Nyasaye, duoko noyudre kendo no chango instant miracle. Iwinjo, adwaro gima ji osegoye mbaka. Mana kaka ji nopenjo, jopuonjre Yesu nopenjo Yesu, ni jale nonyuol mofundi kech richo ne koso richo jonyuolne. Tamor gi duoko mar Yesu, ma kawuono duoko ni kare, ni ooyo jodalawa. Jale ne okonyuol mofundi kech richo ne kata richo jonyuolne, mondo teko Nyasaye onere kichange, no chang mamani. Kata en tich, emise wuotho kimanyo to poke yudo. Samoro adier ikawo ji to ino kawi. Adier king'iyo ngimani to papers in go. Samoro in gi degree, samoro adier ni isomo adier. Tineno ka somi ni onge tije cheno ka ni onge tich minyalo dhiye. Adier kamora mora midhiye, spirit of rejection. Ji osewuoye, ji osegoye mbaka. Ma wacho ni to somo mano soma ma en gi degree ni to tich dako yudi. Koso nitiere gima baba gi notimo, koso gima mama gi notimo, koso kwere gi notimo. Iwinjo, koso tich mineno isemanyo ni. Maendi Nyasaye dhi miyi tich, kendo ji biro neno teko Nyasaye kimiyi tich. Adwa ni kawiye, nikech yie kelo gik ma onge mabedie. Ma timore mondo ji one teko Nyasaye kimiyi tich. Aparo chieng' moro kijana moro bende nena Lolwe TV ka ogochona. Ung'isa ni Bishop naneno kiyalo, tadiera ni masomo kendo an gi papers. To je chien odagi ni okanyal yudo tich, sawa ni igni 7. Mano notimo na neno. Sama nokawo namba na momanya kama ne antie. Ne alamo kode Nyasach polo. Nyasaye matimo maber. Ma ji nosegoye mbaka, ma ji nosewuoyo adier, ma ji nosepenjo ni wuod ng'ane nosomo to tich to dak oyudi. Ma nyaka chieng' moro timo na neno adier ni bod gi baba gi moro nosewuoyo ni ma ok bi yudo tich. Ma samoro baba gi nitiere kaka notimo, ne en gi rieko moro. Oyo. Sama nwalamo kode Nyasaye, jalni noyudo tich kendo ene pinje maoko. Kata in bende, in minena misemanyo tichni. Ma timore mondo ji one teko Nyasaye kimiyi tich. Wawuoyo gi ng'at manokete Lolwe kinyi ma kawuono ni. Mabro wacho ni Bishop, weche miyalo dhi gi dho chunya kendo weche miyalo gwedha. Adier Nyasaye timo. Japuonj ok riambi ok lokre. Wawuoyo gi nyako moro adier mosemanyo keny dichuo to ok yudi. Adier isewuotho mondo gamie ng'at ma pinyi nyingi onge. Adier samoro isetemo adier kata ng'at ma pinyi nyingi onge. Samoro nyithindo to in ga 4, ng'ato ka ng'ato gi wuon gi. To ni kamitiri jachieno dagi ni ok inyal tedo. Samoro adier tich titiyo maber adier, to jachieno dagi ni dichuo minyalo dak go onge.
adier samoro ji osegoye mbaka, ji osepenjore adier ni to nyar ng'ane ni ang'o matime, ichiende koso jodala gi nitiere magunda gi. Iwinjo, wawuoye gi nyako machalo kamano. Samoro adier dala mani tede noriembi jachieno kendo ni ok inyal tedo. Kawuono ited Kisumu ya kinyi tedo nyaka chiwuok. Kawuono akelo Nyasaye manigi teko, jal manigi duoko makare, mano duoko jopuonjre duoko man mit kendo duoko manigi kare kendo duoko makare. No wacho no oyo jodalawa, jal ne ok onyuol mofu nikech richone owuon kata richo nyuole, mondo teko Nyasaye onere kichange, kata in bende teko Nyasaye dhi nenore kikendi kendo idhi yudo dichuo e yor ono. Adwa ni kaw yie nikech yie kelo gik ma onge mabedie. Nyako moro biro iro nene Lolwe TV otimona neno ni Bishop na winjo kiyalo kendo sama ne yalo weche go nodhi gi chunya. Ane masetedo didek, an gi nyithinda dek, ng'ato ka ng'ato gi wuon gi. Ane ma ji plot madake, ji osepenjore kendo adier na winjo ka gipenja adier ka giwacho ji nyalo go nyaka mbaka plot kamidake, ni ji go mbaka ni to chuore no tho koso nowere gi dichuo. Wachni nowacho ne lete dhod chunye. Sama nomanya tang'ise nondikia muma ni onge gima tek mano osetemo tamo Nyasachwa. Adier sama nalamo kode Nyasaye duoko noyudore kendo en gi chuore nyaka sani. Wawuoye gi ng'ato Nyasaye mana kaka wacho ni teko Nyasaye kata kawuono biro timo. Adier Yesu nonigi duoko makare. Sama nong'iso ng'anya ni koro dhi luok wang'i e yawo mane Shilo, noduogo koneno kata kawuono winjo ko biro timo. Wawuoye gi ng'at machalo kamano adier mosewuotho kadwaro konyruok mar yudo nyathi to tamore. Osewuotho adier samoro omadho yedhe to kone lokruok. Samoro osedhi osiptende matindo gi madongo. Oseneno nyaka gynecologist. Samoro yedhe no mondo kata madhi okinyi nitiere mano modho madhe bwo tanda. Kendo wache ni samoro lite dhod chunye. Oneno ka gino neno oserum. Samoro adier omako to wuogi dweche adek. Samoro mako adier monyuol maber to koting'e bamne. Owilo kod lo. Wawuoye gi ng'at machalo kamano ma ji osegoye mbaka, ma ji osewuoye, ma ji osewacho adier ni to koso dala mano tedeni marachi, koso dala mano ai mano nyuole nitiere gombo moro momiyo ok onyal ting'o nyathi. Wawuoye gi ng'at machalo kamano tamor gi duoko mar Nyasaye. Mana kaka jopuonjre nopenjo ka e kaka ji anyuola bende nyalo penjo, ji nyalo goye mbaka, ji nyalo wachi kikalo. Tamor gi duoko mar Nyasaye. Iwinjo kawuono ma timore mondo ji one teko Nyasaye kimi nyathi igani e yor ono, mondo ji one teko Nyasaye kiting'o nyathi e bamni e nying Yesu. Akani ng'ato be winja kama nitie ma ji osewacho ni Bishop sami yalo taweni ane miyala ano kayal ng'ato roho maler manini kama intie nikech abiro lamo kodi Nyasaye makele studio ka. Yesu no nitie ongimo tiyo kata kawuono hawinjo kobro timo ne ng'ato jal mane geno no serum. Adier samoro mama moro no timo na neno sama no nene Lolwe TV kama owinjo kayalo to kawo namba na to manya nong'isa ni Bishop ane makani wacho nyathi ta ane mano osetama osewuok didek. Adier sama nong'isa ni iyo osewuok didek, jachien nokiro ni ok anyal ting'o nyathi. Sama nalamo kode Nyasach polo duoko noyudore. Adier sama ogochona bang' dweche 8 ni pastor ing'e ni an ng'ane mane lamo na cha an gi ich dweche 8 tini onge gima tek mano osetamo Nyasachwa kata kawuono winjo kobro timo. Wawuoye gi ng'at ma wacho adier ni Bishop ane magino na norumo. Kawuono ji biro neno teko Nyasaye. We gima ji osewuoye, we chandore gi dhano nikech ochung' tin ma Mungu ochweyo ok kos weche. To kawuono kigeno kuom Nyasaye minena yalo kani, kigeno kuom Yesu Kristo to Nyasaye no nyaka tim. Awuoye gi ng'at moro machalo kamano magino ne noserum. Adier ma kyo tamre ni ok onyal betie ngimane. Nukedo rukwero muluongo mane sweet darling honey. Hera norumo kabala taglo. Weche dhi gi dhod chuny. Adier sani nuweru upogoru. Adier kia gima timore keto gimani. Samoro ng'ato nde bedroom, ng'ato nde sitting room. Geno rumo samoro ng'ato chiemo hotel to ot to mare. Ineno ka kwije chino dagi ni ok nyal bedo godo. Maji osewuoye, maji osegoye mbaka. Maji owacho ni od ng'ane no mago wang'iyo godo gin gigore ga kamano. Samoro gombo moro ne nitie mano makogi omiyo oluwe nyaka katedo. Iwinjo we chandori gik ma weche chando, we chandori gi penjo ma ji osepenjore. Gima ng'eyo ne yani Yesu timo kawuono ma timore mondo ji one teko Nyasaye kichangi. Dongo ndike muma mar Isaya 9:6 ni nikech nonyuolnwa jawar adier ibiro nyuolonwa wuowi, loch nobedi e lwete, ne luong nyinge ni jabura ma ono, Nyasaye maratego, wuoro ma nyaka chien kendo ruodh kwe. Ene monyalo kelo kwe kama kwe onge. Wawuoye gi ng'at machalo kamano nikech awinjo tie mar Nyasaye no, awinjo tie mar Nyasaye no biro timo kawuono. Wawuoye gi ng'at machalo kamano ma timore mondo ji one teko Nyasaye. Wawuoye gi ng'at moalo lale lwete.
Adier sa otemo mondo ala mondo tim to pudha. Samora adier gimo chako tok dhi maber. Kato pidhi mana dhok, kato pidhi mana gwen, kato pidho mana yien, onge madonge dalane kata chiel. Kato yaw mana M-Pesa, kato keto mana duka, kata hardware, onge matimo maber kata chiel. Kato bed gi workshop, onge manyalo dhi kata chiel. En odindo dong gi gope koluore. Iwinjo, maji osewuoye, maji osegoye mbaka. Ji dhi maber to in mari odagi, maji osewuoye. Mawachede ni ng'ane ni chonto no dhi maber, koso tindo medo gariyo. Ji nyalo wuoyo, ji nyalo go mbaka. We chadori gi gik ma ji osewacho. Iwinjo, ma timore mondo ji one teko Nyasaye kichako chungo alano kendo. Nikech nitiere ng'ama kata ket nyanya, kato ket omena. En omena ji lal nyaka gi pesa ne, kato ket nyanya top ma nyithinde makoro chamo. Mawaje ji kwa mama chamuro kanyal puko. Kawuono jal makamano ema biro lamo go Nyasaye, nikech Nyasaye ok riambi bendo kolokre. En tiere studio ka obiro timo ne ng'at man kamano. Onge gima tek matamo Nyasaye. Kijana moro bende no winja kaya Lolwe TV kama, mana kaki ne bedo no, hiwinja no kao namba na, ungisa ni bishop, ane makane yalo taweni yala, jiwacho ka samoro na yalo nga toro malere mane noga gik mopondo, sama kijana no manya, ungisa ni bishop, ane manigi workshop, to gimora mora maloso, onge madhi kata chiel, nitiere bed manose loso, tanda manose loso, mutiko iginadek, kata ng'at mapenje workshop no onge. Sama no manya tangise ni winjo, ungisa ni pasa ji osewuoye, ji wacho ni amedo gariyo, emomiyo tiyo kanyal dhi maber, chonto negi nadhi maber, to tinda kia gima tema, ji osegoye mbaka, ji osewuoye, dangise ni ma ji osewuoye ne madwaro, kela dwa lamo ni Nyasaye. Sama na alamo kode Nyasaye, duoko no yudore, Nyasaye no kelo wateja, no kelo customers, kendo gige no chak nyiewo, no chako ya workshop marariyo nyaka maradek. Kata kawuono adwaro jal machalo kamano, ma ji osewuoye wiye, ma ji osegoye mbaka. Mana kaka jopuonjre Yesu nopenjo Yesu cha, ni jalni nonyuol mofundi kech richone koso richo jonyuole. Amor gi duoko mar Nyasaye, amor gi duoko mar Nyasaye. Manya Yesu noduoko ni iwinjo jodalawa, jalni ne ok onyuol mofundi kech richone kata richo jonyuole. Nonyuole kama mondo ji one teko Nyasaye, kata in bende ji dhi neno teko Nyasaye kuomi, kendo sami timoni dhogi biro moko. Onge gima tek mano osetemo tamo Nyasaye. Wawuoye gi kijana moro kata jaduong' moro, en makendo to mon dhi adiya, kata sani nitiere ng'at machiege no dhi adiya, samoro no dhi nyaka gi nyithindo, samoro no ting'o nyaka ote, samoro kodwa ni mondo kendi to chunye chida adiya, sani eni odak mana kende, opango kende ma ji osewuoye, ji osewache mani to en misumba koso gima kende notame, koso nitie magomo madalagi. Ji nyalo wuoyo, ji nyalo go mbaka, kendo ji nyalo wachi kikalo. Weche no dhi kod jalni matek, sama no manya mokawo namba na tang'ise ni winjo, ma timore mondo ji one teko Yesu, teko Nyasaye kichangi, kitimoni, ka Nyasaye mi dhako adier no kendo e yor ono, kendo en gi nyithindo, kendo en gi dhako nyaka sani. Wawuoye gi ng'at machalo kamano ma geno ne no oserumo, kare geno poni tim. Adwaro gima ji osegoye mbaka. Ji nyalo penjore penjo, mana kaka ji no penjore penjo cha. Mana kaka in bende kamine ni e beteno, kamine nano indo, kata ine bed kanyo, kata ine stol, kata ine kom kanyo, kata ine magawa, kata ine mtoka, kamine nano. Ji osepenjore penjo. Adier kata kin king'iyo dhod chunyi, te wacha adier ni ji osewuoye wiya. Ti winjo wach ma ji osewuoyeno, ji nyaka ne teko Nyasaye ka Nyasaye timoni. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Wawuoye gi mama moro, jaduong' moro ma ywago dalane. Obedo mosani owinjo okete Lolwe TV ni endi sani. Adier nopuonjo nyithindo, adier nopuonjo nyithindo nyaka manyiri, onge matiyo kata chiel. Kongo mako dala morano chuth. Otamo nyithindo kendo, otamo nyithindo gedo, otamo nyithindo somo, otamo nyithindo tich. Adier gini dhi gi dhod chunye. Omiyo ji wuoye dala ni mama, ji wuoye dala ni jatuong'. Mawacho adier ni to nyithindo ni puonjo adier. To ere, ji osewuoye, ji osegoye mbaka. Mawacho ni koso nitiere gombo moro manotimore dala ni wache godo. Adier kata king'i adier kongo tamore ni ok nyal rum. Tamor gi duoko mar Yesu. Iwinjo, ma timore mondo ji one teko Nyasaye. Kitieko konge dala ni kawuono, kata en tho maneko iga ka iga, nikech miere moko ji iko iga ka iga, ma ji osegoye mbaka, ma ji osewuoye ni samoro magi nodhi ka juoge ni moko, koro gigi ti olokore kit ngimani. Iwinjo, ma timore mondo ji one teko Nyasaye kichungo tho e dalani, nikech onge gima tek mano osetamo Nyasaye. Wethagori gi dhano, wethagori gi gik ma ji osepenjo. Kawuono Nyasaye nitie, en ema kele studio ka, obiro timo ne ng'ata chiel. Kijana moro mne chieng' moro winja ka yale Lolwe TV ni, kogoche na ung'isa ni pastor, lam koda, ane
kinde mnie chien mar kong olal koda kendo tino chaka ni Mr. DDO Daily Drinking Officer sama no wuoyo koda tawe ni District Development Officer Bishop Daily Drinking Officer mane nying momiya kendo an jatend club kapok adonjo to ji ok methi na ng'ise ni winjo Nyasaye nitie ma timore ni mondo ji one teko Nyasaye kitieko kong ngimani sama no mako TV na lamo kode Nyasaye lot marich kongo no we sama no we no winsa na ngok sama no ngok kaka kongo no were ngimane kata kawuona winjo kobiro tim wawegi ng'at machalo kamano adier mapango mondo miogedi ta ototamore okonyal gedo adier samoro kopango to chunye chida samoro pango golo dala tok timre ne gima timore ngimane okia samoro no chako mondo gede maber ot no dhi chungie kore mapeso dumo ji osewe ji osego mbaka ji wacho kikalo ji we adoro gima ji osewe ma wacho ni benogol dala adier koso ntiere gima notimore ineno ma timore mondo ji one teko Nyasaye ka odi manodagi rumo dhi rumo chuth mondo ji one teko Nyasaye ka odi ot motami gero ni idhi gere nying Yesu onge gima tek manosetemo tamo Nyasaye. Kijana moro bende ne Lolwe TV ng'isa ni Bishop sama ne yalo tane mawene lal iyala ane mane an gi malito siko ji okonge ni malito siko enango mabati mokabiriyo to bende ge padore no wacho ni an mana gero malito siko to dala wane ni tiandara koro kanyikalo no chako da no ni museum nikech museum en kama ji nene gik moko koro ng'ata ka kalo to go wange koro ji we ni to wuonode ni ongima koso notho kare e ongima kendo en kijana no ng'isa ni wacho ni lite ngimane sama no manya talamo kode Nyasaye mane ge duoko makare duoko no yudo kendo nogero ot mareba maduong kata sani ene ode kendo ene dalane onge gima tek manosetem motamo Nyasacho adwaro ma ji osego mbaka ma ji osewe ma ji osewachi kikalo we chanduri gi weche dhano amor gi duoko mar Nyasaye mabiro lamo kude studio ka wawe gi mama moro adier machore pango mondo dhi onyume dhok to tamore samoro churi no panga adier so nyiew dhok olokore olok nyaka mag pur jecheno keto ne ok nyal nyuomi dhok dalawu adier pango mondo mi nyuom chigi to tamore nyaka jolupni nose nyuombo te nyaka jomaluwi nose nyuomo dhok te ine matinde jodok ma ji wacho ni to ng'ane ni tichiene tang'o matimore momiyo ja odok nyal nyuomen koso ang'o matimore kit ngimane ji osego mbaka ji osewe to winji ma timore mondo ji one teko Nyasaye kinyuomi dhok igani e nying Yesu mondo ji one teko Nyasaye kinyombo igani e nying Yesu nikech onge gima tek manosetamo Nyasaye sama jopuonjre Yesu nosepenjo amor gi duoko mar Yesu duoko ni jodalawa jalni onyuol kama mondo teko Nyasaye onere kitimone kata in bende teko Nyasaye dhi nenore kinyuomi dhok dalau kendo ibiro timo neno igani e nying Yesu adwa ni kawa yie nikech yie kelo gik ma onge mabedie wawuoye gi chiliel moro ma ji osego mbaka ma ji osewe wiye ma oto tamegero samoro dake center samoro anyuola no maelo te kamogedie onge kaka nyithinde som onge weche dhi gi dhod chuny owacho ni Bishop sami yalo tani mawene yala hoywago dalane hoywago ngimane wawuoye chiliel machalo kamano kendo sama churi osetho makori poko iki nyaka yuochu bedo piny wacho ni winjo bina tieno wan wabiro chung kodi to bang' dweche adek giweyi kendgi ine gi yako mwandu ni wawuoye gi ng'at machalo kamano iwinjo ma timore mondo ji one teko Nyasaye kiduogo mwande lwiti mondo ji one teko Nyasaye kibiro goli e center kendo ibiro gedni e nying Yesu akeni ng'ato be winje kama nitie Nyasaye matimo Nyasaye okriambi bende okolokre mana kaka Yesu nowacho ne jopuonjre ka e kaka jalcha nochango amor gi Yesu ma jachanga amor gi Nyasaye amor gi Yesu no otimoga aluonge ga ni jakondo mulo sipra salo sule mar okinyi chieng' jamon entiere ka obiro tim ne jal mane okete Lolwe TV sani in ja awe mani kete Lolwe TV sani ni Nyasaye dhi timoni japuonj okriambi Nyasaye okolokre wawuo gi ng'at machalo kamano wawuo gi nyathi skul moro ma bende geno ne oserum adier mong'iyo kako to somo tame chon norie to tino dok mana chien okia gima timore kit ngimane adier kama fi biro ai okone samoro ene college okone kama fees biro ai adier samoro tuo moro go e kit ngimane odagi ni okonyal somo otame nyaka somo samoro tame nyaka dhi college ji osego mbaka kech die miere moko ma ji osego mbaka ma ji ne wacha die ni dala no onge nyathi mabiro somo machop kate form 4 ni gin dala no wang'eyo ni ji gik mane abiriyo
iwinjo kik chand gi gima ji osewuoye. Kawuono ma timore ni mondo ji one teko Nyasaye kitieko skul higa ni e nying Yesu. Mondo ji one teko Nyasaye kitieko college e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Nikech abiro lamo gi ng'ato ma wacho ni bishop an ma ji osewuoyo wiya, ji osego mbaka. An ma wachne lit e dhod chunya, kata an be kang'iyora adier takie gima tima. Ji osewacho ni chiena, ji osewacho osego mbaka, ji osewacho ni gimoro no gombo moro notimore dalawa. Tamor kawuono gi duoko mar Yesu. Kibiro kawa yie kende madwa lamo go kodi, nikech yie kelo gik ma oge mabedie. Adwa na som kodi jo Ibrania 11 wang, wabiro chako 1 hai twalamo kodi Nyasaye. Hebrews 11 verse 1. Jo Ibrania 11 kare 1 wacho ni to yie en ang'o? Yie ne madwaro, nikech yie no biro dhi kama intie. Jal moro ne winje piny Mombasa, kano tuo kabisa, to en otanda mar midekre, ne en gi tuo mar pressure. Sama nalamo kode Nyasaye momulo TV, e kaka pressure no dhi instantly. Kata kawuono muma wacho ni yie en ang'o? Yie en bedo gadiera ni wabiro yudo gik ma wageno. Kendo en bedo gi ratiro ma onge kiawa ni gik ma ok wanyal neno nitie. Ni to yie en ang'o? Yie en bedo gadiera. Omiyo adwa lamo gi ng'ato ma wacho ni bishop ane masekawo yie. Gima sanda ni, gima ji osewuoye ni, gima ji osego mbaka. Mana kaka Yesu no chango ng'ofu cha, ka ji osewuoye, ka jopuonjre ne osewuoye cha, e kaka an be adwa ni Nyasaye mondo timna. Mana kaka yie kende madwa kawo. Adwa na lam gi ng'ato mosekawo yie. Mondo kia jo Ibrania 10 ni yie en ang'o? Yie en bedo gadiera, nikech gik ma wacho kene. Tadwa ni bed gi yie, kata en chang Nyasaye dhi changi, kata en tich Nyasaye dhi tich, kata en dichuo Nyasaye dhi mi dichuo, kata en dhako Nyasaye dhi mi dhako, kata en ohala manolale lweti Nyasaye dhi duogo, kata en nyombe midwa ni mondo nyombi Nyasaye dhi timo, kata en ote midwaro. Adwa ni kaw yie kamoro amora ma intie. Adwa lam kodi. Akia ni ne piny mane? Koso in Mombasa, koso in Nairobi ka, koso in Kisumu, koso in Nyamasaria, koso in Kano, koso in Busia Boda, koso in Kakamega, koso in Busia. Adwa na lam kodi. Koso in Migori, Kindu Bay. Akia ni intiere kanye, kata ine magawa kanye, kata ine metoka. Iwinjo, adwa ni kawo yie. Kinyalo go chonge penje te go, kinyalo mako TV te make, nikech yie kelo gik ma oge mabedie. Walamo kodi Nyasaye. Agoni erokamano Nyasach loch. Akawo janeno ni akete lweti. Akawo mama ni, akawo dichuo ni, akawo kijana ni, akawo nyathi skul ni, akawo nyako ni, akete lweti Jehova Nyasaye. Ma ji nosewuoye kendo ji nosego mbaka wiye. Japuonj dhiye kama entie. Okang'eyo dhiye kama entie, nikech in Nyasaye mani kamoro amora. Timne miracles, timne oni gi ranyisi. Alamo ka an gi yie ni tok Injili ni oseyudo duoko makare. Alamo ka an gi yie ni timone e nying Yesu ma Jawan. Janeno wachna amen. Mana kaka wacho ni nyinga iluonga ni Bishop Agustino Omedo, aja Kisumu County, ae gweng' miluongo ni Kogoj buto Korogonda School. Ajawa jal mowar kendo mopong' kod teko mar MALER. Ji mang'eny oseyudo kawo nambana moyudo konyruok. Omiyo kapok awe nambana, kanisa na maleme iluonge ni House of Hope and Redemption International Church. Wayudore Babadogo Primary, kanye ma wane gi all maduong' kendo ji osebiro mo receive their miracles. Nyasaye bende chiwo kanisa piny Nyamasaria Kisumu ka, kendo podan Kisumu ka. Ji mang'eny ogocho na maromo go Kisumu ka, podan Kisumu ka. Nyasaye kelo kanisa. Joma biro kawo nambana jo Kisumu, antie Kisumu ka, kedwara adhiwe nambana mondo watudre sach Nyasaye. Omiyo ago erokamano jo Lolwe TV director Samo Chola nyaka director mar kamera ma kawuono. Zero Nyasaye mondo gwedhi kendo umu e bwo ng'uono. Namba na mar simo 0726843941. Anuoyo 0726843941. Namba na machielo mijalo dago en 0750383499. 0750383499. Ka okamano watudre e sach Nyasaye. Keke flash go simo. God bless you.